kanyo ka koro nitiere ote moro odeny ka koro nitiere janeno wa moro kanyo ma koro oseyo riwruok mag pinje mag Afrika AUC ni nyaka sani koro kaluwore kod gigo matimore pok wawinjo gimoro amora kowuok korka AUC. Aparo no gine ne otimo wach ma joluo wacho ni chayo gweno to ichayo gwang'. Ni jotend riwruoge mag pinje mag Afrika ma ugwe ok osetimo kare to aeto wacho ni jokedo ne ratiro mag oganda bende onego ong'e boundaries magwa. Aparo ni wang'eyo boundaries ema ne wawacho ni ratiro koroch Tanzania to mano buogo ratiro ma Kenya ka buogo ratiro ma Uganda buogo ratiro ma Rwanda. And bende achako awacho be ni pinje wagi wan wan oganda achiel, boundaries gi mzungu ema nogoro. Nikech kiyudo jaluo ma Kenya ka ok opogore gi jaluo ma Tanzania. Nwaneno kinde mane jaduong' Ntimama onindo to waneno kama bende mosenindo Lowassa kobiro to wacho ni gin wede, gin Masai achiel ma Tanzania gi ma Kenya gi gin agina anyuola achiel and ging'ere. So boundary mag mzungu gi kik mi waling' ka nyawadwa moro sandore kucho. And I don't really think ni ka ji odhi Tanzania kedo ne ratiro mar Tundu Lissu to gidhi kedo ne opposition. Gidhi kedo ne ratiro mar Tundu Lissu kaka human. En dhano mokwongo kapok obedo jo opposition. So ok inyal wacho na ni ng'ama odhi kedo ne ratiche ka ratiche sirikal rocho ni mano ng'ama siro opposition mondo ogol sirikal. No. En ng'ama kedo ni Tundu Lissu kaka dhano ma ratiche irocho monego oyud ratiche. So ayiera gi jawinjo naparo ni Engineer Lazaro ni en adiera ni mondo mi riwruoge mag pinjegi, ker mag pinjegi owuog oko tung' mosuo mondo mi gikwedi e okang' mamalo gimanyo tim ni pinje ma, ni jopinje mag gi e piny Tanzania. Wang'e ni wabende wasebedo gi ketho ainago. Wanyalo paro gik manotimre ni Kizza Besigye ka kaachiel gi joma moko. Nyako ma Tanzania cha kanobiro ka to wan ema wathoro chiwo thuolo mondo mi pinjegi oluwgi ka mondo abdat gi otergi pinje ma magi kucha mondo odonjnegi. Koro ma samoro nyalo kelo luoro mondo mi kik wawuond nikech wabibo siemo wang'wa. Ndo un kanye Kizza Besigye ni kanyo nyuweye nadi to en ng'ama nie pinyu e yo makare ma passport nobedo stamped nie pinyu ere kaka nyomake ka ok ung'eyo. Koro but ok kamano to mano kende mwatimo ni wang'ikore momak japinygi ma gidhigo. But wato mae koro jopinjewa isando actively to onge makosa magitimo, onge ketho magi face back e Kenya ka. Ok ni jo Kenya modhi omo gi Tanzania kata ja Uganda odhi omo Agatha Tanzania, en ni ja Tanzania ne masando gi for no offense committed. Nikech gin gi thuolo kaka Tanzania ni ka Boniface kidhi Tanzania kata sani Joyce midhi kuro mitimo ketho, igo ng'ato kata ikwelo, ibiro donjni kaluwore gi chike mar Tanzania. Ok bi sandi, ok bi dewo ni ja Kenya, ibiro donjni e court kaka inyalo donjni ja Tanzania. So there was nothing mane stop sirikal ma Tanzania donjo ne jogi kapo ni jogi notimo ketho moro amora. To dhi golo gi hotel, ae titimo negi timbe ma machiengla ainago, tirocho ratichgi. Ok apar ka en gima pinjewa gi onego bed noling' mok owuoye. Kendo kata ka giwuoye, to onego giwuoye mana motegno chuth ka gikwedo. Kata odokonwa be wan gi lwenje moko e Kenya ka, to onego bed ni mae to gigolo duondgi. And achako anuoyo ni riwruoge mag joma kedo ne ratiro mar oganda bo onego owuog oko mondo giriwre ariwa motegno mondo giwuo mondo Tanzania one ka liet moro donjone mowuok e tunge mopogore opogore mondo ging'e ni gima gitimo ok ni kare. Ojiro ka rwaki e twak ang' bende ichiw pachi kotudore